Mane en Chief Justice, mano mano mane en ogai mar doho Maraga, en to noyiene mar mondo mi odhi mano mar winjo bura mano mar Lissu. To mamoko waning'e ni mane en Chief Justice bende Willy Mutunga nogeng'ne, Martha Karua nogeng'ne kanyakla kod activists mamoko. Penjo en ni ne gidhi timo ang'o kono? Mano e penjo maduong' ma bende oganda bende penjore nang'o ni activist to nadhi kono. Kanyalo duoki Sharon. Mana mapiyo. Jo Kenya manodhi e piny Tanganyika nok owuok ni gidhi limbe. Riwruok mar okinde mar piny Tanganyika ema nogwelogi mondo gidhi gichung' gachiel kuom ja Tanzania gi mane ok odhi ng'anyo. Lissu notwe en e jela, ok en ng'ama ne dhi ng'anyo. Koro kata Martha gini nok odhi ng'anyo. Ne gidhi chung' e doho. Martha en okil maduong'. Dho ngere dendo ni senior counsel. Kendo ne en former justice minister kata bed ni notelo e timo injustice pacho ka to wang'uono ne waweya aweya. Willy Mutunga ne en jatend ogai mar doho ma pacho ka. Ok ne giwuok. Koro kaduoko penjo penjo en ni ne gidhi timo ang'o? Nogwelgi gi riwruok mar okinde mar Tanganyika mondo gidhi gichung' ne Lissu e doho e kes modonjne godo kuom treason ma ichaje nogeng'negi. Nogeng'negi. Koro magi e gik monego wapenjre ni nogeng'negi nang'o nikech ka noluong-gi to ne gidhi kaka wakinde. Mokwongo geng'o negi no to gin duto te gin okinde. Achiel kuom ng'ama nogeng'negi nitiere e Law Society Council ma pacho ka. Ma koro jogi te gin jodito e log tich kata e weche mag chike. Koro geng'o negi ni en siasa. Nikech ing'e ni nanyisi ni Tanzania en piny man en higni moko 40 kadok chien kaka medo wuoyo kaka hik gigo medo medore gin 40 kadok chien. Gimomiyo awacho kamano, ng'e ni kaka Kenya wa ka sani dong iwinjo ni IBC court ng'ane ochungo. Tanzania onge gima kamano. Samia Suluhu chiewo to wacho ni Sankara Kennedy kawuono e commissioner mar IBC ma kocha to El Nino e vice ne to Michel e jalupne to omera man bathi kanyo no en e commissioner mar operations to mane chik onge doho mamalo midhi pinge duoko mar yiero. Koro kiwinjo ka ng'ato nyalo side gi Tanzania ni wadhi ketho Tanzania to Tanzania yanyowa. Samia nyisowa lwete madiere kowacho niya waseketho Kenya, jotendwa to pod ochung' kodgi, jowa nok odhi ng'anyo. Loro ne jowa ne en siasa nikech Tanzania oluor. Wan ing'e ni wan e Amerika mar Afrika. Ji te ng'iyowa nikech ka emomiyo wan be waketo sirikal tesre nikech ok wadwa ni walwar prestige wa no, ok wadwa ni tagno walwar. Seche ma bende waloso wang'e ni piny Tanzania bende onego bed ni dhi e yiero. Gidhi e yiero aparo ni e dwe mar 10. Dwe mar 10. Mano mar higani. Samoro liet mar siasa bende ni malo to gik mosebedo katimore pacho ka bende gineno. Joka wacho ni no reforms no elections. Asemiyi sigand historia, sigand IBC ma Tanzania kata duol mochung' ne yiero kaka ikete to gi chike ma gitiyogo. Tanzania ng'e ni tiyo gi chike ma wakoloni ema pod gi kata Lissu ni otere e doho gi chike mag wakoloni ok chike mane gikalo. Dusdet Soka maluongo ni mosiepna mane sirikand Tanzania oteko kendo lal godo moloyo dweche 6 ni. Ne gidhawo gi sirikal ka gidwaro mondo oket katiba manyien mayango ratiro, ler kaachiel kod tudruok malach e weche mag yiero. Koro weche gi duto te Tanzania oluor. Ing'e ni Tanzania pod nigi kalenda moro machien kabisa. Ok ging'eyo ni sa osekalo. Ting'e ni weche mag demokrasia ka Sharon, ka seche ochopo, chalo muoch. Ok digeng' nyaka nyuole. Koro Tanzania seche osechopo nikech kidhi e yiero in gi ng'at ng'ama nyalo compete kata manyalo laro komno e yo mapek gi Mama Samia en Lissu. To Lissu ema giseneno ka gisedhi ne kes giketo ne Lissu, Tundu Lissu giketo ne kes mar treason e court. Mama ni oluoro kata competition. Erokamano ahinya. Felix minyalo medo kapok.